Kapodwa ne mago mag siasa nyakoro mgajwanga teri nyake county ma Homa Bay kama jakom ODM me county ma Homa Bay Hamilton Orata koro dwani committee ma ochung'ne chiwo kum na duond burano oweling ka jo siasa moko duond burano nyayo koko tulo e kor gwenge. Gino mowacho ni nyalo biro mayo ODM bi e kor gwenge kapok yiero mag 2027 chopo. Orata okoni tulo mag siasa ma osebedo kainene kuonde mag chung'ute buche moko e county ma Homa Bay en gima kelo wich kuot ne ODM kendo jo siasa makelo tulogo onego kawnegi ondamo mar kum. Wadwani Homa Bay obed gi kwe nikech chama mar ODM en chama madhiloso sirikal kendo biro chungo presidential candidate 2027. To koko matimore Homa Bay wadwani ochung' ni majotelo ok dwani mondo ng'ato wachi ni ebo dwa chung'. Nyocha waneno koko Kasipul, moro wachak waneno Ndhiwa sasi. Ang'o mamiyo jochama gore? Gimwatemo wacho ni ng'ata moyier chakre MCA, MP, Senator, Governor, ng'eni ji biro chung' kodi onge dhi nyalodia. Miyo nyaki tiki ng'eyo ni chama oyiene ji dwaro karino matije mabiro miyo ji duoki. Disciplinary committee ochak tich mar chama. Ng'ata ma koko nitie kare to disciplinary committee ng'iyo mang'eni ng'ama okelo koko mondo bed discipline nikech ma kochakore sani to yiero podi. By the time ji dhi e yiero chama ok bi bedo gi ji.